Juang en odhiambo machielo ndala achiel kende to jo-Kenya dhi e yiero. Oganda jo-Kenya mondikore kalure kod IBC $22.1 mar yiero jotelo ma giyiero e Kenya kanyakla kod jo-Kenya modok oko mar piny Kenya e pinje 11 ma IBC nodiero ni nyalo biro go ombulu mar yiero kitelo ma gidwaro. Nyakwara Ramogi ma en Ramogi TV kaka wasebedo kwa ng'isi ne wach mora motuche iye kendo gen kuma ni mar wabro migo kako timore kamotimore achiel kachiel. Odhiambo kawuono ma doko chenro mogik maratil ka jo-Kenya pok odhi e yiero. Geno mar maduong' en seiko giri mar lweny mano opande mari kata passport mari mapod tiyo lure kod gima nitiyogo e ndiko kura mar mondo mi yier kitelo midwaro kochopo chieng' tich ariyo ka lure kod dwaro mar katiba mar piny Kenya. Teko kaka pile japiny ni e lweti igni 5 mar mor kata igni 5 mar ywagi mudo lag yiero en mari Nyakwara Ramogi machiegni e chenro maratil ma en chenro mabende waketo gik moko e rapim ni to peko yiengore kon mane wang'eyo weche buora kampen nyoru monyoro kendo oganda mopogore malaro kom mag siasa nobedo kod kinde mar timo kisera mar ombulu mogik sera singo kod siasa dhi bedo nade Nyakwara Ramogi. Odhiambo kawuono antiere kod hawe mar bedo kod yawuot luo ma wigi otimo jere ma bende nigi lony e siwandha mopogore an kodgi ka kod dwaro makende mar konyowa kolo matut mokuom weche ma bende yiengore e siwandha mar lony margi. Wiki kwil Nyakwara Ramogi Juang imbi nyalo orno ote mari achiel kachiel ni ma en twak ma bende nywando oganda jo-Kenya nam duto mawinjowa e Kenya ka kendo manenowa oko mar piny Kenya. Yiena mondo akaw thuolo mar rwako Professor Collins Odote ma bende en janon weche mag siasa kendo japuonj mararia e mbalariany mar University of Nairobi. Professor oyimore kendo machiegni. Oyimore ahinya Victor, ahopni Nyasaye oriti maber. Ano kurita maber ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Wan bende kod jadolo Evans Omono, jadolo ma kanisa mar Anglican ACK bade mar Nairobi ka All Saints Cathedral ma bende brogo kodwa mbaka bende ka watemo ng'iyo weche mag telo makare kod chung' mar kanisa e siasa mar piny Kenya. Reverend machiegni. Erokamano jadung Victor, ko mos makende ne Nyakwara Ramogi duto kuonde ka kuonde ma ginenoe. Erokamano ahinya. Wendo machielo bro bedo Jovin Wanyingo ma en jatim nondo kod kambi moro matimo nondo e pacho ka usebedo kung'eyo ni nondo mag paro osebedo ka itimo e Kenya ka kuom kinde mokadho chien. Jovin Wanyingo oimore kendo machiegni e Ramogi ratil kawuono godhiambo. Oimore ahinya Victor kachiel kod jowinjo kod joneno marwa. En ber mar chopo e studio maru mondo mi wabiwa wayange weche mantiere. Erokamano. Erokamano ahinya. Professor kan kodi kampen nyoru monyora ayanga. Be paro ni ji ariyo madongo masani kore menya ahinya ne otiyo kod thuolo no e yore mag manyo joma pok ong'ado e chunygi ni gidhi go kura nade koso ne girem chopo kata tiyo gi thuolo no e yo mowinjore? Victor, ing'eni ji ariyo ma otelo e yiero ni osebedo ka wuoyo gi ji ka jo IBC wacho to gin dweche 4 to gisebedo ka giwuoyo gi ji higni 5. Apani nyoro ne ok nafas mar wuoyo gi jok mok winji. Nyoro ne nafas mar nyiso joggi, jok ma support gi ni ng'eni gini wasetimo ng'o waseyombo. Emomiyo neno ka ji ne gikawo nafas mar kelo ji mang'eny, ne gikawo nafas mar miel, ne gikawo nafas mar wacho ni mae gima wadhi timo. Apani nyoro nok apani giwuoyo gi jok mapok decide. Nyoro ne giwuoyo gi joggi mondo joggi ong'e ni gini wadhi maber, mondo giwuog ni udhugonwa kura, wan modhi yombo. Apani mana gima ne gitimo nyoro. Professor ng'eni lony mar puonjo ni bende achiel kuom gik mitimo en nondo kata research. Nondo moko mag paro mistimo gi Kenya ka bende gipimo ga ni to yiero nyalo ga bedo nade koso pod okwan gi yiengro kamano kaka piny Kenya ma pod dongo ni. Jakuwe ng'eni king'iyo yiero ma Kenya apana nende gazet moro kondiki ni king'iyo jok mani oko nitie ji mang'eny mang'iyo kaka yiero wane dhi to giwacho ni jo Kenya apani although wane piny ma ok dongruok ahinya to kuom kaka siasa wanitiere kaka yiero wanitiere en yiero ma yo mamalo. En yiero malore kaka matimore pinje ma oko. Ng'eja kineno watimo campaign mochuo chieng'. Ji te ng'iyo gik ma ng'ato wacho kogol gima wacho to ji wacho jok ma ng'iyo to ji adi mabiro mi wacho ni opinion polls
betime karibu dwe ka dwe to kachiegni to chomo kape apani kuom kanyo ka kuma tabu wanitiere tabu wan kama chielo to kuom ng'eyo gik matimore apani jo Kenya osetemo ng'iyo to yiero ne yiero machal nade yiero kama nya Reverend nyoro ne wan gi thuolo mar go campaign mogik ang'e kaka emesa mar dolo kanyo amba ng'e ni un gi ratiro kaka jo Kenya mamoko bende gi ratiro mar go ombulu en ang'o mane somo kuom buche ariyo madongo manyo bagigo Erokamano Victor gi nyikora mogi duto. Ang'eyo ni nyoro nye en tielo mogik mar chiwo kisera ne jo maringo. Gima nye neno mogik ahinya ni oganda ni kod ilo mang'eny ka kundi ni kod adiera ni kama gino chope ni ma wakao. King'iyo bade koni jiwuyo ka ni kod chir kendo ni gadiera ni ma wakao. King'iyo bade komachielo bende kamano kuom jowariyo motelogi. Omiyo mood ma anya neno nyoro en mood mar ni mae wakao. Makmana ni kowuok e touch marwa mar dolo. To nye waparo ne jo Kritos ni ber mondo kawadhi to kik wadhi kod chuny kago komachalo kamano. Nikech onyalo dhi koni to onyalo dhi kocha. Onyalo bedo gadiera ang'eyo ni jonon weche mag pimo weche mag research nitie. To wan kama ochung'e to watemo wacho ni kik wadhi gi chunywa ahinya. Dhi to mondo itiek mari kar gombulu. Kise gombulu to modong to kori wena jok molonye nono mag kwano ai jok mowalnwa ng'ane jok mabiro telo no kik wadonje gi chunywa ahinya. Erokamano. Dholuo moro ma osebed kitiyo godo e paw siasa kane jatelo maber yiero gi Nyasaye. Korach be pod Nyasaye ma yiero. Ang'e ni nitie seche moko mibadhi gi richo madonje e ling'any mar yiero. Kochopo okang' ma kamano to ok wanyal rwake Nyasaye. Nyasaye tiyo kod gik motim maler kendo modhi makare. Erokamano nyam. Jovin kaine kaunti mano ma Kisumu ang'eyo ni achiel kuom jotim nonro matuklu gi kambi moro mar Auma e pacho ka osebedo kutimo nonro. Tang'eyo ni Kenya ka sani wan gi chik ma bende yango wach matimo nonro. Oganda jo Kenya nam gombo ng'eyo ni to nonro ma osebedo kitimo kod kembe mag timo nonro nyaka ne gichak timore. Bende thoth ne gimenyo ga adieri mar wach ma bende oyiengore gi duoko mar yiero moro amora koso gino time ga nade. Victor kachiel koda jowinjowa gi jonenowa kuom ndalo mang'eny mwasebedo kwatimo nonro ok kata kambi wa kende mar jo Infotrack kembe duto te matimo nonro wasebedo kwagolo paro ma jopiny omiyowa kendo wan kaka jok matime wang'eyo ni en kod adiera mang'eny nikech kaluwore ok time mana mar rais kende watime kombe 6 to king'iyo samoro wakao nonro kata wakao statistics koa kuond jochung' kaka IEBC to wakete ratil kaka miketo wani to wang'iyo ni to kane watime kaunti mar Siaya ne jopiny owacho ni governor mane kata jachung' mane mar governor mane umbe ni malo to wapimo ni kaduoko buok ochalo nade kod marwa to ng'e ni marwa wagolo ga to waketo ni wan kod gik moko ni gwenyruok moro nyalo bede ma kizungu luongo ni margin of error kendo nitie samoro kinyalo gole luwore kod ji mipenjo pache wach kata ni kiwuoyo gi dhano 1,000 e gweng' mar Migori County to duoko nino onyalo bedo ni en malo kod nukta atamala 3 kata en piny kod atamala 3 awach ni kata ni jo Migori nyalo wacho ni governor kata senator magidhi yiero ni atamalo 30 onyalo bedo ni en 27 kata nyalo bedo ni en 33 to ang'eyo ni jo Kanyanam osebedo ka penjore kata jo Kenya mang'eny penjore ni to moloyo sama watimo mar rais ang'o miyo sama duoko wuok ga tok chal kaka obedo. Ang'eyo ni Victor un kaka jotim weche mag fwambo kod keyo iseng'eyo kata iseneno ni pile pile yiero wagi dhi nyaka e doho maduong' mar Supreme Court kaluwore kod ng'ikruok mar jo IEBC matayo chenro gi. Koro kaponi ota chenro mar yiero maber ang'eyo ni duoko nyalo bedo kaka ne wakore to wakore ni gwenyruok nyalo bedo mana kuom margin of error ma sewacho ni kaka nyocho wuoyo mogik gi dhano Infotrack kano timo no wuoyo gi dhano 6,000
to ka mano gine margin of error en 1 point en nukta achiel kuom 4. Tiende ni kaponi ne waketo jachung' achiel ni en gi malo kuom atamalo 49, nonyalo bedo 49 kimede atamalo 1.4 kata ni nyalo golo atamalo 1.4 kuom mane wagologo. Koro an gima nyalo wacho ni kaka jok matimo gigi e yo mar science en gima dier, kendo pare ni Victor gima wuorie ni jochung' mang'eny kata mopogore opogore, obed ni jo Kenya Kwanza kata jo Azimio, thoth jogi ringe kembe matimo nonro gi, kendo gikawo budget gi mang'eny ka giketo mondo timnegi nonro, giketo maino margi mondo timnegi nonro. Koro kosetim nonro to kuonde ma gintie gi ng'ikruok, kuondego giringo kendo gitimie maber. To ka gichopo e wang' jowi kaka koro wantiere ni, nyaka gikwer gigi to chien kocha to gibet, kendo ang'eyo ni ji kaka profesa ma wan gi studio kanyo nyalo koni ni joma ng'eny nyalo sumo paro kata kuom ji kaka gin. Nyalo sumo paro ni to kura ni odhi komane. Koro gitimo consultancy mang'eny. Erokamano ahinya. Thothne sama usebedo kugolo duoko mag nonro gi, usebedo kuwacho ni joma pok ong'ado kwan osebedo ka ochakre 15. Ok ang'eyo ni sani koro chalo nade e nonro mogik manye utimo kaka kambi? Manye watimo mogik atamalo manye pok ong'ado pachgi nye gin atamalo 6. To 6 ni kakete kuom namba mar jok mondikore mar jogo ombulu en 1,100,300. Kare kanyo inyalo kete ni approximately kanyo 1,100,300 ma pok oyango pachgi. To gima ne wang'iyo ka watemo doyo e tiend jok ma pok oyango pachgi gi, thoth gi gin ojende, chakre jok ma ong'ado kura e tielo mokwongo, jok ma hikgi gin 18, nyaka jok ma samoro dhigo kura kuom ndalo 2 kata 3 moko, kech ochope nyaka higni 36 kata 35 kanyalo wacho ni jok ma pod gin rowere. Thoth jogo pok otimo uamuzi mondo ging'e ni giyangre komane. Kendo mine kuom dhano 1,800 kuom dhano 1,1.3 ni, mine okawo ong'ala mambele kech dhano gine 1,800 kuom mamine. Koro jogi onego wuogo kabisa. Jomodong' gin jok ma gin rowere kaka nasewacho, makoro kech mine okawo 60, to jomodong' makoro chuo kata kijende okawo 40. Inyalo penja ni ang'o miyo joma mine kod rawere mang'eny opok ong'ado pachgi. King'iyo Victor, seche ma utimo coverage magu mag siasa, ineno ka joma mine kod jok ma kijende ema pong'o rally. Gima watemo wuoro ni sama gidhi e rally ni, bende jogi nigi kura. Samoro wanyalo wuoyo kod ji ma onyalo koni ni pok otimo uamuzi, kata kokoni ni en gi kura to samoro ong'eyo gi chunye ni oonge kura. Koro wasetemo doyo gini kaka jotim nonro, to wang'iyo ni ng'ato samoro be ok odwa golo pache mogik. Orito ni mondo rome gi jadolo, kata rom gi Profesa Collins, kata rom gi Victor, owinje gima Victor wache tiele mogik. Nye waneno ka giringo moloyo luo akanye dhano ringo ni gidhi yuko jamna. Samoro nye orito mondo kawe matin moro kuom ng'ato, koko nyalo ng'ado pache e dakika mogik ni anto koro adhi gocho ne VOJ nikech koro nyose miya gimoro manyarito. To kendo king'iyo kanyalo medo, thoth jok ma poko ong'ado pachgi nitiere Mount Kenya. Gin county mag Mount Kenya, to iyudo ka gin counties ma gimomiyo wanyalo wacho ni pok ging'ado pachgi mang'eny, kech atamalo 27 kuom dhano 1,1.3 ni, 27 ewi 100 a e gwenge mag got,
to gimomiyo pok ging'ado pachgi samoro nyalo bedo nikech gionge ng'at mochung' e kom mar ker. Tasto mar ariyo gin jok mantiere e western province machon kendo gi coast. Iyudo ni kuondegi samoro nikech gionge jachung' mochung' kaka rais emomiyo pok gitimo uamuzi gi mogik mondo ging'i ni to kuom ji 4 mochung'gi ere rwadhwa ma wanyalo ungo mkono mondo wadhire mondo namba gigi odhi mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Itemo liekonwa kanyo kit jok mapok ong'ado kawuono ni gidhi go kura nade. Dibed ni rallies manyo obedo nyoro mogik mar kwayo kata sero ombulu mogik manyo otimore nyoro e Kenya ka. Bende nyalo konyo mar temo dino fuok manitiere e kind kwan oganda mapok ong'ado ni gidhi go kura nade. Kanye ng'iyo oganda makwar manyo wuok e kind jo Kenya Kwanza gi jo Azimio, ang'eyo ni atamalo kaka wan kambi wanyocho kete ni en atamalo 6 jok mapok ong'ado pachgi. Kembe moko nye kete ni en atamalo 9, moko be nye kete machien ni en atamalo 4 kamano. Anyalo wuoye marwa nikech marwa ema ng'eyo kaka watimo. Ang'eyo ni nye kaka jogo wuoyo kech rally nyo bedo kuonde mang'eny ni neno ka jomoko ringo kuonde counties modhuro ne achiel lombo nye gibedo gi lombo manye gi lombo go jogo ombulu ka en kisera manye gitimo maber otielo mogik mang'eyo ni wan kaka wan ne waseketo ni watimo projection kata wakoro ni atamalo 79 to 80 mar oganda makwar mong'adore kaka jogo ombulu nyalo wuok mondo dhi go kura. Ang'eyo ni jok madhi go kura gi koro giseamua ni gicha dhi ridore moa kuom atamalo 6 nyaka gimoro 3 ka. To gima ng'eyo ni ji kanye wuoyo jotelo mag parties gi kanye wuoyo nye temo jiwo oganda kata kawuono kani winja lam mane gitimo kuonde te gitemo mana jiwo oganda mondo wuogi nikech kura tinyalo ndiko wanyalo wuoyo dhano 22.1 to kapo ni ji ok owuok mogo kura ni to ng'eni kata nonro ma watimo gi samoro ok nyal wuok kaka wasebedo kwa gole nikech wan wagole ka wang'iyo ni dhano mabiro wuok mondo go kura nyalo wuok dhano machalo kama to kok gi wuok kawach ni wabedo kata gi ni 50% nie mowuok to duoko no mana kaka jadolo ne temo wacho no nyalo wuok kumoro amora. Koro kwa nyal kono kata chik bok nyal yienwa wan kaka kambi kwa ungana kumoro achiel. Wan wagolo mana paro mar jopiny. Koro kwa nyalo wacho nini wan kaka Infotrack samoro wan waungo Kenya Kwanza kata Azimio. Nikech wan wagolo paro moriwo gite nyaka jok ma nitiere agano nyaka jo root party wapenjo jogi. Erokamano ahinya. Jadolo chal ka gima kwan oganda mar 1.3 kaka Jovin otemo lero no kanyo gi profesa. Ema thothne awinjo ka joma nono weche mag siasa wacho ne biro ng'ado ni to president mar piny Kenya dhi bedo ng'a. Abiro chako gi jadolo. To ere kaka wanyalo jiwo jogi mondo giwuog oko tarik 9 chieng' tich ariyo mondo gigo kura. Erokamano Victor. Gima kora seneno kendo waseradogo kata mana e twage mwabedogo nikech kaka kanisa wasebende bago twage mopogore opogore e puonjo jokristo kendo jopiny e weche mag yiero. Iyudo ni jomoko ramo kendo onyonore mogik kawacho ni en ok odhi go kura. Ka oseneno gik mosetimore chien kacha 13 kuche no lal. Jothuro moko wacho ni rala no ma 17 bende ni ok noneno gimotimo. Omiyo ng'eny gi iyudo ka wacho ni ok gidhi go kura nikech ok gine gima kuch gidhi timo. Moko bende wacho ni ok gidhi go kura nikech ka gigo tarubini kuom jok machung' e sidienge mopogore opogore to ok gine ng'at mamako wangi kata molombogi madimigi mondi magidhi go kura. Omiyo sidienge mago gendini tienge ariyogo waradogo e kanisa kacha ka watemo puonjo ji. Gima wasetemo wacho negi ni kuch achiel no biro kelo pogruok. Omiyo kata kawuono watemo mada jiwo ji duto tetete ni kik ng'ato ng'ukre dok chien. Kuch achiel no iwinjo ka owadwa Jovano wacho ni ji 1.3 million.
un ji milion 1.3 ma kokidhi ngeche ni ibro dok piny kweno bro dok piny kendo gini nyalo bagore kendo nyalo dhi mogajore. Omiyo watemo jiwo ji duto tetete, ibed ja Kristo, ibed ja Islam, ibed ng'at mok dhi lemo, jopiny duto te ni wuog oko mondo wago kura nikech kura ne madhi kelo pogruok. Erokamano. Ang'eni usebedo ka un gi chenro mag bende puonjo jopiny kata jo Kristo kit telo maber ma onego bed ni koro gidwaro. Mara ng'omiyo kanisa donjore e weche mag telo mar piny. Gimomiyo kanisa nyaka donjre nikech ing'e ni wawacho ni siasa en achiel kuom gik mamulo ngimawa koni gi kocha mok wanyal weyo kaka kanisa ni mondo kik wadonjrego. Siasa ngeche ni kaka wasewacho kuonde mang'eny motelo, siasa mulo nyaka weche mag uchumi, siasa mulo weche mag lemo, weche mag chike, siasa mulo weche mag somo, gimoro amora. Omiyo kaka kanisa ogonda mochiemo wacho ni mano ema ne jo siasa ngeche ni wajwang'ore kendo wawacho ni piny koro ring kaka jo siasa madwaro. Makwane ka wasomo ndiko mar Nyasaye to fuononwa ni nyaka wakikre gi weche mag siasa mondo wataka kaka pinywa mondo wa influence kaka pinywa itayo. Kok watimo mano, gik magalagala maricho bro chako timre, jo maricho bro chako yiero, wabro chako ywak, jogo bro hinyo nyaka jo Kristo gi jo piny duto. Miyo kanisa nigi thuolo malach kendo wasekawo okang' mar puonjo ji, mar siemo ne ji kit jok ma onego bed ni giyiero nikech wang'eyo ni mano otudore rikodra kod kaka ngima bro bedo bang' tarik 9. Nikech thothne jotelo moko ma jopiny oyiero samoro igwedhogi kuonde mag lamo mopogore to dholuo moro mana penji motelo kacha ni Nyasaye ma yiero jotelo ne jopiny. Dibendi kada moko maricho ma jopiny no ne ywak higni 5 ni be pod mana Nyasaye ma yiero negi. Gima ng'eyo en ni wach mikwongo wacho motelo no endo aparo ni ok en gima kare kanisa reto yie lwetgi kuom jasiasa moro ka gilamone ka gigwedho kendo giwalo. Dwaher mar jiwo jodolo ni wabed jok ma neutral in terms of siemo ni ma ndi ng'at mondo wadhi wagochne. Kora wuon abro bedo kod yiero e kinda wuon to nikech an kod thuolo e alap ma kama tele ne ji kachako tayo kendo siemo koni ngeche ni adhi rocho pach ji. To sama oyier ng'at ma ok kare, Victor kachel gi nyikwa Ramogi, yiero mar Nyasaye temoga siemonwa dwache ok bagni, dwache ok badhni, dwache ok onywandre kod richo kod mibadhi kod gik magalagala. To ka ji otamre winjo duond Nyasaye nikech wan wasetemo siemo ne ji ni mae kit jok monego yier, to ka oganda otamore neno kendo winjo mano ngeche ni wadhi yiero ng'at ma en osiepna kata ng'at ma nyomiya siling 50 moro kata 100 moro ngeche ni wadhi balo kod dwaro mar Nyasaye. Sami wal kod dwaro mar Nyasaye to wayudo mana jok ma oripo wayude kalore kod kaka wago kurano. Madhi chako miyo watelo marach kendo telo mobam, telo mabro ywake. Mana kaka iwacho sama irwako chenro niende. Erokamano. Profesa, wan kinde matek ndware oganda milion 1.3 nyaka wuono pok ong'ado kaluwore koda nonro mogik manyogol kod kembe mag timo nonro. Ma kwan mani malo mokalo. Jalonyo otemo fuono ni to jogi kitgi chalo kama gin joma tindo mine to ahinya Kenya madiere ka. Iparo nang'o momiyo kaka ng'ama bende nono siasa mar piny Kenya ma bedo e kama? Victor, kiwuoyo gi jo Kenya tibiro ng'e ni milion 1.3 no ok e tabu kuma tabu wuok. Tabu ncho wuok chon. Eje king'iyo kata mana jok mondikore mokawo kura. Kineno report mar jo KPMG mar audit gima nowacho kana jo IBC owachonwa ni king'iyo nyithindo matindo rowere manon kawo kura 2017 gi sani nukta gi otimore nade odok chien kata sama ninyiso gima no gidhi ng'ar kura no gitimo ang'o nowuok mar ng'ado kura. Koro joge ma ponti mena kata pok ng'ado wage to gima onego chandwa mogik Victor en gima jadolo wacho ni nitiere ji ma kiweyo ni ng'at gi ok ochung' mano kama tabu nitiere jok ma wacho ni wago kura to kura ne ok timore nade onge gima konyo wagodo. Aneno ka an asedhi sikul pok ayudo tich, an jogi ka giwuoyo to giwuonda to gima gikonyo rago timore nade onge pod an magi chandruok. Nyicha wuoyo gi kijana moro to kijana no nyisa ni ng'eni wan joma tindo gik muketo wan ni Kenya Kwanza gi Azimio gi
samoro kwa timna nade okwa winji anitie koma jogi moko ber na gi koni to moko be ber na gi koni gi ber na nus kora kia kuma ngade jok ma poko ngado wachgi no ka chiel kuma dek gimone go wachnegi naneno video moro Obama President Obama no wacho iga yiero mokalo ko wacho ni jothurwa gima nie ballot tich ariyo en ngima ni kuom higni 5 gima nie ballot tich ariyo en yo maber kata marach gima nie ballot tich ariyo en stima gima nie ballot tich ariyo en yath mar hospital koro kopo ni okidhi go kura titi mangowa to iketho gini kendi owuon to ne jo siasa apani gima onego wang'i kaka jo Kenya en jok miwinjo ka wacho ni an pok ang'ado ni mano nukta achiel kwa dek to nitie jok moko wuoye to apani jadolo temo wuoye nitie jok moko ma gi bok de go kura gi kalo nukta achiel fuma dek kiwinjo gima osipo machielo owacho ni sani jok ma gipani ok nyal turnout ma giparo en ang'owa en around 1.16 manyiso ni milion adi ma gipani ok nyal dhi go kura 5 milion 5 milion 5 ng'eno loyo milion 1 from adek nitiere 3 from 7 ma ok wuoye joge ok dhi go kura nang'o kawuono gokinyi awuoyo gi ji 3 achiel nyisa ni an asede dala Kanyangasi to nyathina odong' ka kata mtoka mag dhigo nitie nyathina nyisa no timo nade ni mama ana dech ok abiti mang'owa ok odhi go kura ok abidhi go kura mano ja Kenya man gi kura to dech kabisa mabedo Nairobi ka ber ne molo dhi mang'owa dhi go kura dala nang'o ngecho ne kura timo nade ketho ne sa mage jok mapani onego wuogo kawuono ngeche sa mineno giketho ni odiechieng' achiel tich ariyo ni ngima ni dhi kethore higni dia 5 and jo siasa onego chak ng'eno mage jok ma jo siasa onego wuogi penja mokwongo to jok mane wuoyo nyoro ka bene giwuoyo gi jogi ta nyisi ni giwuoyo gang'owa gin giwuoyo gi jogi mondo ginyisi gi ni jogi wasetimo ang'owa wasekawo apani kuma tabu nitiere ok jogo ni wasekawo gima tabu nitiere en japiny mang'i kaka Victor to Victor ni be nitie gima odhi timona ma dhi konyo Kenya na and mane kuma riwruok kind jo kura to gi jotelo emonego watim nade emonego wamed bedo motegno to bedno motegno no jotelo ok bi keto nwago wan owuon manyaka watim ang'owa manyaka wachak keto wachak ng'eni sama adhi go kura tich ariyo adhi go kura ne ng'a ka adhi go enang'o adhi go ne ng'ata ng'ete ka adhi go ne ng'ata to jo diere biro wacho ni wan sani ng'at wok tim ang'owa ok chung ok wabidhi go kura to nitiere kuonde mang'eny ma ng'at kipok notimore nade pok no chung be samoro ok bi chung to gimbe nyaka gigo kura ka waketo ne jok ma ng'at wakene modhi go ne kura to pane jok ma kuonde gi onge ng'at ma wuok ma rais gito ere ka gibiro wuok mondo go kura nero maneno wach ma bende yutore nyakwara Mogajwang' ere rieko madang' lomb godo joma pok ong'ado gi e chunygi kanyakla kod jok ma bende koro bedo abeda ni ok gibi go kura nyakwara Mogajwang' mondo mi okaw ting' mar go kura winjo kaka jolony osewacho ni ngimani nie lweti tarik 9 dwe mar 8 waduogo tok weche ma anyien e yo machuok ma bende biro somno kama na bang' kinde manok kende nyakwara Mogajwang' e chenro mari maratil ka in gi penjo moro amora paro moro amora waduto wachokore kawuono kod gomba kanyakla kaka joka ng'at achiel mar neno ni oganda duto ochorore oko mar go ombulu ne jotelo ma gidwaro ma bende biro tone gi piny e kidienje mopogore opogore mag telo bede ko mar MCA, Governor, Senator, Woman Representative, Member of National Assembly kata ko maduong' mar President. Kete manaka ma en chenro mari maratil e Ramogi TV. Lieta kani Nairobi ma Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyakwara Mogajwang',
Chenro mar Rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre Rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en Rupiny. Mana kamano nyakoro mgojuang pod waiko ni mathoth ahinya yiero mar Kenya gana kod 22 wenge wadute wasete konde te mag piny Kenya ka kodwaro makende mar toko ni weche gi duto machiegni kodi kar bedo gen mana kuomwa kaka pile Ramogi TV. Wendo mara Jovin Wanyingo, chandruok mapek ahinya sama uloso gi jopiny sama utimo nonro, ok ang'eyo ni to nyisowa kacha gik momiyo samoro kwan ni nyalo bedo mamalo mokalo. Ne jok ma samoro oseng'ado nikech nitie joma biro gocho ne Azimio la Umoja, Kenya Kwanza, Wajakoya kata mana Dr. Waiga Mwaure, yiero en margi. Iparo nang'o kaka jotim nonro manyalo loko pach jok mapok ng'ado gi sani mondo ng'ad pach gi tarik 9 dwe mar 8 mondo go kura? Victor Gisanie, aparo ni jok mochung' ne kaka rais kata kom mar rais kende kuom kombe 6 milaro kaka iselero ne jo neno, gisetimo uamuzi margi mondo mi ng'ato lok pache. Nyalo bedo ng'at moro ma nitie mana gimoro mowinjo ka ng'ano wacho ma onge thuolo mobro winje mopogore kod nyoro manye ilore campaign. Kanye ng'ato nyalo loko pache to ne nyalo loko mana pache gi nyoro kata gi sani. To sani ne jok moseamua mobedo kod okumba margi ma en ID kata passport modhi goyo kura ne jok mondikore ne milion 22.1. To kiomo diwe mondo mi atime correction matin ma professor kod jadolo wacho. Aparo ni en gima ber mondo mi josiasa kata jok mochung' ne ratiro mar oganda mapuonjo oganda moloyo ne IEBC ma chik mar Kenya oyienegi mondo gipuonj ji civic education, tiende ni yango ne jopiny ber mar goyo kura. Pile pile josiasa temo remo jo Kenya kata wan kaka oganda nikech ka gidhi to gigonwa mbaka mopogore gik ma gidhi timonwa to ginyiswa ber mar goyo kura. Emomiyo ayie kendo aungo mkono gima giwacho ni onego gidane kata moloyo ni un jofwambo penjane ni to ganda makwar ma ndikore kaka jago kura tok dhi go kura en nikech ang'o? Tadier anyalo wacho ni mondo mi ng'ato kata jo Kenya mondikore milion 22 gi chunywa onego wuogi ni dhano karibu kata milion 20 kende owuok mogo kura, nikech sama dhano wuok matin to miyo wayiero jotelo ma samoro noko winjore mondo bede kombego nikech ji mang'eny ondedo gi kura e udi. Ang'eyo ni josiasa osetemo wuoyo kod jopiny mondo nyisgi ni mondo giwuogi gidhi go kura. Tadier mano kende gima wambe kata unbe kaka ute fwambo unyalo mana temo medo ne wuoyo gi kech en sayo, en secho misayo go ng'at mondikore. Ong'e ni mano ratiro mare mar katiba to nyaki saye kech onge ng'at machuli mondo idhi go kura. To mondo mi wayier jotelo mabeyo en ni mana ka in kod an kod ng'at machielo owuok oko ma odhi ogo ombulu mare. To gima ng'eyo ni sani onge gima jasiasa nyalo wacho ni malok pachi.
nikech thuolo oseng'ado gi ok ginyal campaign. Mana kaponi aparo gima ng'ato nyowacho ma samoro anyalo ng'iyo ni kayiero ng'ani to kowinjore, mano koro anyalo golo pacha, to gin atamalo matin kabisa. Otin ok onyal bedo kata gine atamalo achiel ne jok manyalo wilo pachgi chakre kawuono nyaka tich ariyo. Gi ndalo achiel modong' ni gini koro osechopo e gol. En opira mibiro go dabal, inyalo wuok oko kata onyalo loyo ne ng'ata ng'ata kuom mochung'. Erokamano ahinya. Jadolo, un ka uloso gi jokristo, kwan migolo mag joma pok ong'ado ga ndalo dong' matin kende, kaka owadwa Jovino Selero, ma en opira ma koro osechopo mana e gol ka. Jomoko nyalo gel badgi kaka World Cup moko osetimore, jomoko nyalo goya dhup kaka moko osetimore. Iparo ni en rieko mane monego bed ni watim kanyakla kaka stakeholders, jodolo, ute mag fwambo gi ji te ojiw kod oganda mondo owuok oko mar go ombulu. Profesa nowacho ni kamoro jowa pok opuonj maber ber mar go ombulu, momiyo nambano kamoro ni malo kamano. Erokamano Victor. Actually kanye ma adwa ni mondo afuonego kama ngire odote owachono ni jowa nigi ng'ukni e reto dhi e debe mondo gigo ombulu, nikech pok wachopo e oreya mar tudo go ombulu kod dongruok. To adwa ni mondo apim, kata ka wakawo kuom ranyisi gwengewa ma Kaluo, to wapimo gi gwenge ma got kae. Got kanyo eni watiyo kodgi, gin jok motudrego kendo kuondego wadhi e kinde ka kinde. Ineno ka chodruok margi mar wuok mar dhigo ombulu usually temo dhi malo mohingowa, nikech gin jok mosebilo telo, gin jok moseneno gima profesa wacho mar dongruok, ma ka waketo jotelo mabeyo to waneno olemo ka wuok ka kod ka to ginyalo podo. Kidhi e gwenge madiere kae got kanyo, doka dala ka dala nigi dhiang' mar dume monyiedho to en gi chako uso, dala ka dala nigi kamoro mopuro, nigi gimoro motimo, gin gi ginyalo so lwetgi ma giyud kata pesni mag loan kuom bank ma gitim go ohala, gin gi circles mag merry go round, gin gik matindo tindo makelo negi dongruok. To ng'enygi idhiro kod telo ma samoro dwa hingo makoro matin, nikech ging'e gima telo en. Thurwa adaher kwayo nyikwa Ramogi kaachiel kod gwenge moluorowa ma pok ong'eyo mit mar telo, ni mondo wang'e ni sama idhi minyumo mbuchicha ilando ratiro ni an koro adwa chako loso ndachwa ma kacha to donjo ka, an adwa chako loso gero sikul momwomore cha, nikech kago ombulu tabro dhi diyo jok mochung' ne CDF, an gi oteku mar dhi diyo ja MCA ni bwana gigi ok dhi maber. Omiyo otekuno yudo mana kidhi migo ombulu. Kok igo ombulu to ji biro ng'eyi. Kaka e gweng'wa Kanyichudo nigi Kanyichudo polling station nigi ji 900 mag ombulu. Wach mar ariyo ma daher wacho mondo mi wares gimodong' ji madhi 5 million ma ok obadho gi kata go ombulu kata gigoyo. Daher jiwo jogwengewa kuonde ka kuonde, chife, sub chife, jodong gweng' gi ji duto teme gweng' wago tarubini. Wang'e ni VOJ wuok kang'ane kato poka waneno kotik nyinge ka nyinge pok ogoka. Oro to Victor dhi luongo to dhi go ombulu. Waseto gweng' ma gwenge waset tete. Ka wago firimbino ma set gwenge ok mana Kaluo kende, kuonde ka kuonde. Joma winjowa ka wanyalo seto gwenge. Kochopo saa 8 to waneno ka dhano kuom ji 900 station achiel waneno ka judo 300. Omara gouru ne jogo simo, gouru wuothuru kuonde go dhi gol jogo ma gol gi pinje molony mosedongre oko kocha. Nitie nyaka chike ma ndhuni kok idhi migo ombulu. Pok wachopo kanyo. Taparo ni rewa kaka gwenge wanyalo temo dhiro ji kamano gi kisera mamuol, ok mar mahino mar go ng'atangu. Mar mano isedi bwana gini nyaka wadhi ogo kura. An mano gima daher wacho. Erokamano. Profesa, pimo ni jopiny ber mar ombulu gi teko mar ombulu ne e machal gima oserem. Ng'ama onego bed ni timo tijni? Jakobura, king'iyo pend chik ma wan godo wacho ni voter education en tich IBC to puonjo ji ber mar telo en tich ji mang'eny. Serikal ndalo moko nitie gimoro ni Kenya National Integrated Civic Education Program, to kembe ma ok mag serikal
be timo gimiluongo ni civic education jo kanisa kaka jo ACK, kaka jo NCCK, kaka jo Catholic. Sane ma wabiro kane waneno kata ka TV machielo bishop be dhie to gi provost gi ne dhi wuoyo gi ji. En tich mar ji un kaka jo media be un gi tich mar wacho ne ji. To sane sama odong' mar dakika 2 ni apani gima onego wang'e en gima assistant provost owacho. Kik wang'i uru jok mapok ong'ado. Atemo kwayo ni wawek wacho jo 1.3 mapok ong'ado. Watem ng'iyo ni jo Kenya te ong'e ni tich ariyo watim ang'owa wadhi go kura wawuog guru oko. Mano gima onego wang'i. Ngeche kopo ni ng'ato wacho ni pok ang'ado, ng'eni ng'ano onge tabu maduong'. Ngeche wacho ni dhi tabiro dhi goyo to ng'ama dhi gone ma pod atimore nade pok ong'ado pod okia. Mano ne tich mana jo siasa otieko nyoro. Sane wan monego watim en nyiso ji 22.1 ni jothurwa wate nyaka watim ang'owa nyaka wawuogi mondo wadhi go kura. To mondo time dwaro gik moko 3. Mokwongo onego ng'ata man gi nafas maduong' mok ja siasa owach ne jothurwa ni kura nyaka watim ang'owa nyaka wago. Ok ni nyaka wago ne ng'ane to nyaka watime nade nyaka wago. Ngeche ka ok wagoyo to ng'at mok wadwar cha ema watimore nade ema wagone kura. Mano e gima okwongo ma nyaka watim. Nyaka waser jowate jothurwa onego wago kura ne ber. To moloyo jowa ma piny Ramogi onego ging'e ber go kura. Jumbe 2 mokalo incha wuotho e Kenya ka natimo tich moro. To kini wuotho kuonde moko adhi piny moro tidhi kama ji onge kata gimoro wacho ni wan pi ma wan go gi tabu. Tapenjo ni go tabu nango ni pi ka pi biro mana didek e juma. Tang'iyo dala wa Masumbi, tang'iyo Homa Bay wa Victor be iseneno pi mabiro e gweng'wa Homa Bay mabiro mar fereji wan jora wan wan jora jok moko to wacho ni pi biro didek. Mano ma gi ywak wato kata pi pok watimo nade pok wayudo. Onego jowo chak ng'eyo ni rally ok matim ang'owa ok malok piny. Ngeche jowo ohero rally. Kiwinjo ka jiwuoto wa joluo rally gin magipong' rally moher onego waher kura motim ang'owa mondo rally mogik jako Victor. Kwasehero rally onego sani gweng' ka gweng' ochak ng'iyo joggi ni to gweng'wa ka an go wetene adi, an gi nyimine adi man gi kura to gidhi wuok tich ariyo mane matuo. Kawuono awuoyo gi jodala wa moko to kijana moro nyisa ni an gima asetimo asegolo apikona e gweng'wa ka wang' nodwa ng'eto wacho ni ji te ma gweng' ni tim ang'owa ogo kura. Mane gima gweng' ka gweng' nyaka tim. Apiko en siling 1,000 kende kiolo ne fuel odiochieng' achiel titero mana ji to ogo kura. Erokamano ahinya. Jobin ka watiyo kodi wach mari mogik minyalo we godo nyikwara Mogajwang' tarik 9 dwe mar 8 higani usetimo tiju kaka jotim nonro e bwo chike mar piny Kenya usepimonwa kaka piny rengo. Wach mari mogik ne nyikwara Mogajwang'. Wachna mogik en ni akwayo oganda mang'eny kaka nyoche giwuok ka gidhi e rally kuom dhano mang'eny kata oganda makwar mondo giwuogi gidhi go ombulu chieng' tich ariyo ne ng'at ma gihero. To ng'eni kokigo ombulu kata kaka wawacho waseng'iyo atamalo mar jok mago ombulu kuom ombulu mosego kata 5 elections mosekalo ni ok chopga ok kalga dhano kata atamalo 80. Koro wateme wachore mondo ji owuog te. In mapok itimo uamuzi kata mok ine ber kurano wang' ni go wuogi dhi go mbuchino ne ng'amihero depok inene lokruok moro. To moloyo kisego mbuchino bed kod kwe ne jok mabro loyo mondo bed gi mor kendo gidhi giti ne oganda. Erokamano ahinya Jovin Wanyingo jatim nonro mar kamar Infotrack. Professor, wach mari mogik ne oganda jo Kanyanam. Apane jadolo David Oginde mondiko kawuono e gazet. Ing'eni wawacho kuom jok madhi loyo to nitie ng'at madhi dong'. Nitie jopiny mabedhi dong'. Wang'e bang' tich ariyo ni jok moko dhi dong' to jok moko dhi timo ang'o dhi loyo. Kaune jok modong' kikukel koko. Kaune jok moloyo kikukel koko. Ngech Kenya ni marwa te. Mano mokwongo. Mar ariyo mogik jothurwa polling station ka polling station nigi ji 700. Wane ni ji 700 go e polling station madalawa otimo ang'o ogo kura. Kisetimo kamano itimo tichni. Mano gima kwayo jo dalawa. Erokamano jadolo wach mari mogik. Erokamano Victor. Mogik en jiwo
jo gwenge waduto tetete kuonde ma wantie kik wawe ng'ato oko kaka professor wacho ka en wach mar olo na pike 10 mafuta siling 5 joma nigi nyalo waoluru to somb ji e gweng ma ji teogo kura. Mar ariyo en ni wuog oko kendo ka wago kura chieng' tich ariyo to marwa mondo rumie go kura e debe kacha. Ng'at magone kura nyalo yombo kati nyalo yombe. Koyombo to mano ber. Koyombe to wawegi kanyo wakaw jok manyo yombo ka mondo bedwa jotelo modong' ka ng'ikruok nitie doho bro konyowa kik wadonje lwenje kod goruok koni kod kocha. Erokamano ahinya Nyakora Mogajwang' kaw thuolo mari dhi itemana somo wer mar piny Kenya kata national anthem en gi weche moko motegno kanyo Nyakora Mogajwang' nyalo biro konyowa to maduong' moloyo en ni Kenya bro bet waduto wabro bet wahere uru ombulu wathegodo joma wadwaro to kod jogo mabende kamore ineno ni ok winjore kod kombe mag siasa ma wayiere ji nikech siasa ema biro konyo bende kaka ipogo mwandu mar piny. Oriti ma kawuono med mana keto Ramogi TV ni mar waketo nyong'ong kamoro amora mar mi wach moro amora motuch kotendo kod weche magiero elo wenda odhiambo kawuono agone gero kamano maduong' mokalo tarik 9 dwe mar 8 ombulu kik nind oko ma ok ogo. Oriti nyinga en Victor Tino Makajuma to ma ne en Ratiri.